Oimorenya koronga Ojwang no mara enirio makara indari kapar kod abich dwe no mara uchiel ganario prario kod abich machiegni Ramogi TV chenro en ratil odhiao makawuono kama bende wechego mag siasa medo sokore pacho kanya koronga Ojwang ka siasa mar sirikal manyuanda mar broad based ka achiel gi mano motisi ni empowerment politics kata mano mar wuotho kendo chiwo sirne oganda pod mero nyola paro opogore magi duto wakione ni mar ratil ka bende nonro pod mbele kutende kotho mar rawera kendo japuonj Albert Ojwang kawuono ntiere joga beno maki wa miler nyakoronga Ojwang kara kamano George Batiang ne ber kanyo gi wende kamotigo Charles Owino ma en jawach machon na marobila Dr. Mark Matunga man jalonya ICT kata weche go mag tudruok mag mbui tiere bende Tom Nduku jalony weche magarita giduto ka achiel gi George Batiang gi diketo piny Kenya ratil gi ng'iyo mag motendre kod siasa e kina bende weche mag siasa bedo motegno e pacho kanya koronga Ojwang magi duto biro bang' weche manyien kara kamano roko pachi lai marote machuoke na riadek auchiel nono kabino wantie live Facebook Ramogi TV ke imbui ma X ka achiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thundweche. Huyu jamaa asalimu amri atoke kwa mamlaka yake na aende nyumbani. Hata mimi nikikosa nitafutwa kazi na niende nyumbani. Ukiangalia vile serikali inashughulikia hilo jambo inatukera sisi kama walimu. Riwruok jopuonj na to bong'anyo ka oko ka ondamo ne jalupo gai marobila Eliud Lagat ewi tho Albert Ojwang. Kenyans complained about high taxation. And therefore, we were very cautious as a government to make sure that we don't introduce unreasonable taxes. Jatend migao mar omenda John Badi odok ne budget manyocha osomo ka okoni budget no oting'o duoko ewi thoth midhiero mosekwako dongruok thurka. Dwe poko rumo onego wuoyi matin wachne ok wang'eyo kama sirikal oketie koro wabedo kod obwok ni to riwruogwa ni ere kama oterowa. Moko kuom kanise roho Migori oseyo piny owacho ewi nek ahoyaye e pacho ka. Machiegni nyakoronga Ojwang chenro en ratil wantie gi Lizo Tieno ma en jaloko marwa nyinga Lydia Hokeyo. Jotelo maketo piny owacho tesre koro dwaro mondo mi jalupo gai marobila Eliud Lagat ko jatend kwach kich Mohamed Amin nogwe tao kaluwore gi nek ma japuonj Albert Ojwang giseo nek ma osebedo katimore pacho ka oya ka koro gidwaro mondo mi kaw kang makare mar chik mane oni ratiro yudre ne rawera mano wito ngimane lweto bila. This issue of Albert Ojwang is just a tip of the iceberg. Hundreds of young people have been tortured to death. So that DCI must be prosecuted. That DIG must be prosecuted. And we are appealing to the international community to step in Kenya. Na serikali ya Bwana Ruto waajibike kwa kifo cha kijana Albert Ojwang. We demand justice for Albert Ojwang. And no amount of lies will convince Kenyans. Lagat should be arrested and prosecuted. Yana kesho mahakama nadhani itapeana direction juu ya vile huyu Inspector Generali wa kiwango cha pili huyu bwana Eliud Lagat mambo yake ya kokotini. Wakili Njiru tumewaamurisha hawa, you are getting directions Senator Maanzo, because we believe it is not a matter ya kuchezea. Kwa de kaunti ya Migori riwruok makanisni mag roho e kaunti ya Migori oseo piny owacho kuom nek kod ndicho ma osebedo katimre pacho ka giwacho ni piny owacho nyaka koro wuog oko kendo tiek weche nek ma oyaye kod ndicho e thurka. Kutane kod jakom mar riwruog kanisni mag roho e gwenge mag Nyanza Diko Kuku giwacho ni yande gigeno ni sirikal mar manyuanda ma ong'ere kaka broad based government dhi konyo tieko midhiero gi e pacho ka kata kamano ok gine lokruok. Cardinal Boaz Odhiambo pio wacho ni ok gine tie sirikal mar manyuanda ka jo Kenya to podi nego
kod obila. Mano osir kod Cardinal Jack Aliwa ma wawacho ni gidwaro neno ni ka ng'uono mane jatend piny Kenya William Ruto kwae kinde alama ne piny Kenya juma machuok mokalo oketie tim. Wapenjore kaka jodolo ni to wane Kenya mane minyalo mak ng'ato dakika matin to ni otho kendo thone ni otho e lwet polis kendo tho e sel. Mano en Kenya machalo nade? Nyaka nyogino timre. Wach ni timo nonro duoko pod onge. Nyo waneno ko mak OCS ng'amo ter ni mabus mokil en timake no timango. Ng'ama nogolo order ni mondo mi omak kijana matino Ojwang. En to en kanye. Wagombo ni kabeto mondo sirikal owuog oko mondo gichiw nonro maber kaito gichiw duoko maler mamiyo chuny jopiny bet kod kwe. Ocho winjo ka president owuok mokwayo ng'uono. Kare ne en ng'uono mar dhok koso ne en ng'uono manokwa gi chunye. To tok kwayo ng'uono no te kanyo olal gi kijana matin kowuok Homabay County. Okwa mor kaka wajodolo man Migori. Wuogura ne okoe wachno warito report kaka jodolo e Kenya mangima. Kapok iga nyo loko nyo nego were en wach no dhi abia kamano. Dwe poko rumo onego wuoyi matin. Wachne ok wang'eyo kama sirikal oketie. Koro wabedo kod buok ni to riwruogwa ni ere kama oterowa. Nairobi no chwakore matin kum tho mar Ojwang. Takwayo joyuth wetena ni wane piny to wane piny makiny to kok wakawa tua ne ngimawa to wane muodhi lose. Omiyo wachoga ni jalony maria ken kodhi lweny to pango tim maber. Koro miyo kata ka wakwedo gima rach winj wakwede gi kwe ok wakwede gi lweny kata wakwede ka watimo gik maricho kata maundo kata ka wamedo jok maricho eiwa. Wakwayo Raila Odinga makiuru wachni matek mondo wane kaka unyalo konywa e wach Ojwang. Ojwang ni wawinjo kalitnwa kabisa kaka wan wa jonyuol. Jalupo moro ma jahigni 35 okawo ngimane oko e yor deruok e tesend obila ma Kipasi e kar chung'od bura ma Suba South e kaunti ma Homabay. Thuolo machuok bang' kano make motere e tesend obila no. Jagono moseyang nyinge ni Calvin Somondi Onditi. Ne omake gi ruoth makono bang' yude dala moro mantie center Mandhuru kar sochi koko gwen ka entiere duka ka entiere duk e abich diek kaluwore gi komanda mar obila ma Homabay Lawrence Koilem. Omondi mawuok e kar chung'od bura Mandhiwa to osebedo kalupo e dho wath Mandhuru noyude rando kantie duke e abila ma diek kendo noyude rando kod wateore gi diel. Obila oyango ni odere gi long manorwako tesend obila kata kamano familia mare to okwedo report mar obila no kakoro gidwane tim nonro malong'o e wi tho mar wuodgi. Kona yudo sime gotieno no make ka chalo gimi wacho ni no yude ki chich kode no odwa yombo gi jamni moko. Koro kana dhi kanyo to ne ogochne chief ma chief obiro, chief no kawe motere ka police. Ma ka police kune mana entie station police ma Kipasi. Kato ne waduogo kano gik sare okadhi Kipasi to jo Kipasi police okona ni ng'ama no kel Calvin Somondi oseter Mbita, jo Mbita osebiro kawe. Kasa dok dala mondo adhi akon jo dala ni Omondi mo omaki oseter Mbita. Kasa sime sa gocho na ichaki gona sime gimoro kasa 5 kama. Ne Omondi adhi ane station police ma Kipasi Omondi mane omaki otho. Ni Omondi odere e sel. To penjo ni sel mane? Ni sel ma Kipasi. Koro kwatemo penjo to dongo kono wana osegole. To gikono wane un koro ringu bi mondo winj gima timore. Emano waringo mo adhi kanyo. Kwa chopo to ayude kanyo. Esel kanyo. Kodere ok chal ng'ama odere. Kech ng'ama odere nyako piel. Nyako la. Nyako kalewe. Kata lewe wuog oko. To mang'ute kende mukuot matin. Body no kel kendo ne wakao ne wa receive body no okadwa na wach mang'eny nikech ang'e ni ibro timne postmortem lakini overview mare ni long trouser to iluongo ni tol molos gi long mare morwako ne nie ng'ute kendo mak mar gimoro ido ng'ut ne nitie lewe be okayo.
Migao mar thieth kod od thieth mar dhi Nairobi Hospital keto kokgi winjruok mabiro neno ni jotuo mag kansa kod nyarogno oyudo thieth e od thieth mar hospitalno e nengo moyweyo ka gitiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Kaka jafom marwa Joyce Oduor lero, jatend migao mar thieth Edin Duale mane oyuore kinde keto kogno winjruogno omedo goyo debe ne chenro mar chulo SHA mos kata SHA lipa pole pole. Winjruok mane okelo kanyakla jodito mawuok e migao mar thieth, jatatije mar SHA kod jotelo mag od thieth mar The Nairobi Hospital mar neno ni Jo-Kenya omedo yudo thieth maber e nengo moyweyo. Jatend migao mar thieth Aden Duale mane en wendo modhial wacho ni winjruok makamano koro biro miyo jotuo mag kansa kod nyarogno yudo thieth e od thieth mar Nairobi Hospital ka gitiyo kod okumba thieth mar SHA. By working together, we ensure that eligible social health authority patients, many of whom face deep financial risk, can now access advanced oncology and renal care at a very subsidized SHA-approved tariffs. Specifically, the Nairobi Hospital has committed to providing fully subsidized oncology service. We welcome this collaboration that expands access, as I said, to the quality healthcare we offer. And we believe that public-private partnerships are critical and crucial and unavoidable in achieving universal health coverage. Duale bende wacho ni machine manyien mar CT scanner matiyo kod lony manyasani mar AI ma od thieth ma Nairobi oyango kawuono biro konyo e fwenyo tuoche kaka kansa piyo kendo biro duoko piny kwan Jo-Kenya ma hao thieth e pinje maoko kaluwore ni thieth makamago ibiro yud e nengo moyweyo e od thieth no. Kenyan households who are affected by NCDs lose nearly 29% of their income, and in 2024 alone, over 11,000 Kenyans sought treatment abroad, spending close to 14.7 billion, excluding non-medical costs. This is not sustainable. It is our moral and economic duty to bring care home. Ewi chenro mar chulo omenda mar SHA mos kata SHA lipa pole pole, Duale wacho ni en chenro madhi mbele maber kendo Jo-Kenya dhi mbele kod chudo. SHA lipa pole pole is there. Yesterday, 9,600 Kenyans paid annually, and I think about close to 800 of them went through the lipa SHA pole pole. And the system will tell you, based on the information you have given us, you can pay 300, you can pay 400, you can pay 500, 600 per month, 800. Average now, we're seeing about 880. If you can pay annually, you pay annually. If you cannot pay annually, then what kicks in is a SHA lipa pole pole. Migao mar thieth dhi mbele kod donjo e winjruok kod ute thieth mag ji giwegi mondo gichiw thieth ne jotuo kokalo okumba mar thieth mar SHA kaka yorno mar chopo lek mar yudo thieth maber e nengo moyweyo. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto koni kweth maketo sirikal tesre onge kod agenda kata chenro mar tao piny Kenya. Omedo ni kopogore kod wer magi wero ne Ruto nyaka dhiyo kata Ruto must go. Onge gima kweth no nyalo siemo ne oganda. Ne gidhi timo ne oganda Jo-Kenya. Walter Nyambaga ntiere kod nonro mar wachno. E kinde alama ne obagi monyondo kanisni buora e kar chung od bura ma Lugari e kaunti ma Kakamega. Ka ema jatend piny William Ruto nyadichiel kendo oko ni kweth Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka to kod Eugene Wamalwa ma joma mokalo otimo limbe margi yo ka dhowadh nam chumbi mar tero William Ruto leplep dala e yiero mabiro. Ruto oko ni kweth no paro modeko e kendo ok no wene jok ma onge kod agenda mar tayo piny Kenya. Hawana mpango, musipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini?
hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana. You have no plan to do anything. Ruto onyero Gachagua kod kwethne, mokoni loso kod Ojwang, jatend piny. Okoni kwethno mondo we sundo jopiny, kendo gibigi chomre kode tir edebe, kasa oromo, mondo nyisgi chal mar siasa pachoka. Ni mtakubali hii story hao watu ambao hawana mpango yoyote. Ati kazi yao kubwa ni ukabila. Shares, sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata mwangalia wakiongea, wanaongea na kisirani mingi sana. Ni kama sijui nani aliwakosea. Na kama wako na kisirani na mimi, wawachane na Wakenya, wakuje tukutane kando huko. Kama na magari. Nitawamalizia pale kando. Wao watu hii opposition ya Kenya hii ni ya mdomo tu. Ukiwauliza agenda yenu ni nini? Hadi tunataka kutoa William Ruto kwa power. Na wana agenda. Ukiuliza William Ruto agenda yako ni nini? Anasema SHA. Watu wa Kenya wapate matibabu. Wamesema unity is not just good, it is also pleasant. Na mmesikia wenzangu wamesema huli halala. It is the building blocks for the unity of our country. Kwamba tukienda mbele, tunaenda mbele tukiwa pamoja. Jotelo mane oteno jatend piny moting'o gavana ma Nairobi Johnson Sakaja okone jatend piny mondo odonjre wach mar dwaro ratiro ne Albert Ojwang kalure kod nek makoch lwet obila. Bende gikwedo njore kinde ng'anyo. Yesterday CCTV imetolewa from my hospital Mbagathi. What we want is justice. Haki itendeke. Haki itendeke. Na Your Excellency, nimefurahia tuliona kauli yako ambayo ulitoa. Let there be no sacred cow. By the time alipelekwa hospitali, his body was cold. He had been dead for hours. I know you do not agree with the cover-up. Kusikue na cover-up. Haki itende. Demonstrating for your rights is allowed. But we will not allow destruction of property again. Kama chele county Manarok, jalup jatend piny Kithure Kindiki onyero Kalonzo Musyoka kod lange ewi wach mar ni Ruto bilo manatelo nyadichiel. Todhi pacho. Watu wanatusumbua hapa, sijui nani atasavu tamu ngapi, sijui nani yako na tamu ngapi. Mambo ya kesho ni Mungu tu anajua jameni. Yeah, for now let us do what we must do. Kesho Mungu akiamua, what God will allow, we will agree with the decision. Zawadi ya kiongozi is criticism. Unajua tuko na mashida kweli. Hata when you are doing good and offering the best, bado tu unakuwa criticized. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Daka na parko da beach bang sa chira midhiambo nyakora mgajwang ero kamano kuom edukete Ramogi TV na singo kao pachika chakapo kwa yo mokwongo Pastor Mondio tiche marge monyore wacho ni entie kanyo gijao de Sara tieno gi Bishop Odhiambo Gura Giolo Oyanda gintiere kod Wechendro. Aneno bende ot mar William Nyadawa kantika Kamega wacho ni entie kod Mr. Eli wach dakteche wacho ni omako dhoge na ononego sirikal olosie wach mar thieth mar oganda. Neno mwalimu Faith Mzomo Kaya Malindi wacho ni wach mano makne Ojwang luongo ni minor things ben gima ok winjo onegne ng'ato wacho ni kare lwet ng'ama wantiere thuolo kata ma hinyal reswa kalweto bila moganda thoe kata wacho kacho nitie wer mo mar Kenya national anthem ntiere pat modong ma jo Kenya omako koro en mae Mungu nguvu yetu modong owacho ni osekethi hakuna amani hakuna undugu owacho ni ma ok en kitelo ma oganda jo Kenya dwaro to kama na Mwalimu Faith Vireso Chieng Wood Game Karariu wacho kanyo ni entiere kod Wechendro wacho no kwayo olamne piny nek matoro timore pacho kae mondo mi ne kaka ikonyo kauli Bernard kantie Migori nyisa kacha ni openjo ni to sele matinde oganda wite ngimagi koso ntie wach moro mopondo malingling wacho ni moro oninde sel kende dala mar Homa Bay sirikal mondo nonie weche go hainya tarita mantire kuonde go mag ikete oganda kara cells eno bendo kela lo jakiranda wacho no seo kendo chao tendo bila ma Kenya wacho ni pinyo chomo kure ratiro nyaka dwar kendo yude ne Ojwang eno bende mwalimu Jael gi mwalimu Bernard kantie Migori County wacho ni gintiere kod Wechendo kendo gise chopeo makare Jono Tieno kantie Rapogi Center en bendo wacho ni gin kanyo gi Mike
gimora hinya gi weche gi manyien. Gideon Daya wachoni marogo kabondo. Woro ka obila wach mar tho mar Ojwang koro mieno. Wachoni weche mindni aminda kendo sani ochal ka gima ratiro pok oyudi nyaka sani. Mary Ochieng kantie Migori ni kacha bende Kamlesh MCA wachoni NT Asango Massive gin kanyo gi Fred Nyawadi oluonge ni incoming MCA kaito bende gi Moses Omondi. Clinton Ogola wachoni Kisumu City Naftali Wuda wenda ni kacha in bende wayo matinya kwaro mga Ojwang ma naratil kikidhi mabor. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID, na logbook yako. Approval ni chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Machiegni kendo nyakon mga Ojwang chendo endatil wamedo dhi mbele gi weche manyien singo ni nonro mar nek mar Albert kama ji adek magin raia omaki ewi nek mar Albert Ojwang e kinde maduol maketo nyong'ong e tije obila kata IPOA medo rido nonro ewi nek rawerano. Kaka jafwambo marwa Cleophas Oluoch lero, ji adek go wachore ni ne ogeng'negi kanyakla kod Albert Ojwang e tesend obila ma Central Nairobi kane pok owegi thuolo heyo makelo chich. Kinde manonro mar tho Albert Ojwang dhi nyime, duol mar IPOA odhi mbele gi mako achije mamoko adek magin jopiny. Ji adek gitudo gi sando malit kendo kelo tho mar Albert Ojwang e tesend obila kapok owegi thuolo. Bende yangore ni ne omak gi otieno nogo mane omaki Albert kaeto bang'e nowegi thuolo e yo moro maling'ling'. Igeno ni biro chwal gi edo chieng' wuok tich kaachiel kod OCS matesend obila ma Central Samson Talam. Magibiro e sama riwruog kanise ma pacho kae Kenya Coalition of Church Alliance and Ministries ogolo duongi ka gikwedo nek mano mar Albert Ojwang kendo kwayo nonro mondo tim mapiyo. We urge you to expedite investigations into the death of Albert Ojwang as well as other unclear deaths of young people in the nation and ensure that all the officers found culpable are held accountable under the law. Seyo kod siem bende ochiu ne ogai mar obila Douglas Kanja ewi kaka obila tayo tije gi pacho ka. We are deeply troubled by this incident which raises serious questions about the moral integrity of some of our police officers and the broader issue of accountability within the National Police Service. To the Inspector General of Police, we call on you to rein in your officers across the country and to ensure that peaceful demonstrations are allowed to proceed without undue interference. Jotend kanise go bende kwayo jogo duto machilo no miano mondo bed thenge ka nonro dhi nyime. In other nations, people will step down.
They will not even wait to be told by the citizens to step down. So I would say anybody, everybody who is involved should step down. If they later are found not guilty, no problem. They'll be reinstated to their places of work. Jumapili makawuono, oganda jo Kristo bende ne ochokore alam kuonde mopogore opogore. E kanisa mar Holy Family Basilica Nairobi, misa makende ne osomne mosenindo Albert Omondi Ojwang. Misa ne ochakore okinyi ka jokwaya juso. Jodongo kod nyithindo duto ne chano wende mag pak kod injili. Jadolo ne osomo nying Albert Ojwang ka misa ne poko chakore ayanga okinyi makawuono. We join other Kenyans this Sunday to pray for the repose of soul of Albert Omondi Ojwang, that the good Lord may rest him in eternal peace. Eternal peace grant to him, O Lord. May he rest in peace. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Jakom mar ODM Gladys Wanga omako chung' ni ok giwuogi e sirikal mar manyonda kata broad based kendo ne giikore kedo ne ratich oganda ka gintiere e sirikal. Ne gilose kinde alame kanisa mar Vosh Kisumu gikoni nitie jomoko ma okoni ODM owinjo Ojwang winjruok mare gi jatend piny kakoro lero ni mano nyalo mana rocho kwe mosebede thur kae. As an ODM party and as the national chairman, we have signed an agreement with our UDA colleagues. Our party leaders have signed this agreement, and it included inclusivity, it included stopping extrajudicial killings, it includes all those things. We will and today as I speak, there has been no going back on that broad-based. We are in it because we are already in it, inside it. So we will stick inside there, and within it, we will demand for justice, we will demand for a stoppage to extrajudicial killings, we will demand it from within there. Mahali ko kasoro, tunarekebisha tukienda. Kwa sababu nchi ni yetu sisi sote. Si nchi ya wengine na wengine. Now, you know this country, there are people who came up with this theory of shareholders. Walisema wengine ni shareholders, wengine si shareholders. Sasa wale shareholders waende wapi? Sasa wamerudi tena. Wamesema wengine ni cousins, wengine si cousins. Sasa wale si cousins waende wapi? Hii siasa ya kugawanya ya kwa Kenya kwa misingi ya kikabila, kwa shareholding, kwa cousins, tuache. Sisi wote kama wa Kenya, sisi ni ndugu na dada. Mag tuke club mar Police FC e joloch tuke adhula lig maduong' e pacho ka loch margi mokwongo mag yudo kodong' tuga achiel tok kwanyo points adek e kinigi club mar Shabana FC. Police nolo club mar Shabana gol achiel kuom nono e alap ma Kenyatta Stadium kanyaka sani gin gi points pauchiel kod ang'wen, points auchiel mbele joloch mo kwalo Gor Mahia. Gol makende mar jatugo Brian Okoth e dakika mar 77 nokonyo Police yudo kombe margi mokwongo. Gor Mahia biro bago ne Police tugo mogik mar season odira mabiro e alap ma Ulinzi Complex. Wakimwaga ugali kwa maana kurusha kwa Frank Mandela. Mafande nao wanamwaga mboga. Anaenda kurusha Baraka Badi Edage. Kama mkuki. Anairusha Baraka Badi Edage. Anaenda jichezo. Bado. Umegonga mwambo. Umepaa juu. Bran Michira Migiro. Anaichezo. Fantastic save. Analeta kona ndani. Kichwa kama teke. Brano Colt. Wenda mafikisha pandisho mwaka 2021.
Kamachielo tim mar Kenya mar Wakeni Harambee Starlets ochako gi loch tuke mag Sekafa Senior Women's Championship bang' lo tim mar Burundi gonde 3-0 e alap ma Azam Complex piny mar Tanzania. Amunyolet Martha no loyo gonde 2 ka mokwongo no loyo dakika moro 2 kapok omedo mare mar 2 tok dakika mar 3. Timno mitawo gi kocha Beldino Demba no medo gol mar 3 dakika mar 91 kokalo kuom jatugo Mboya Faith loch margi mokwongo. Kocha Odemba ntiere kod geno ni timno biro dhi nyime gi duoko makare kar doko ni weche osebedo mathoth e wiye kaka no wito tuke 2 kind gi timbe mag Ivory Coast gi Morocco. Kenya biro rakore gi tim mar Uganda e tukgi mar 2 tich 2. Mashuti mawili langoni, mabao mawili langoni. Kenya wanaanza mapema kujalia pointi za gizani tu, dakika za mapema kabisa asubuhi. Chongele kona ndani kule, inapita bila kupingwa. Martha ndani kule, kuka mwamba mtamba wa panya huku. Hapa panya nakuwa ninafika mlinda mlango bado na mbamba kwenye box huku, nafasi ndani kule. Ikanye mwatie kidieny mokwongo mar atiro Lex Ondengo ka ntiere Homa Bay wacho ni wuoro kaka siasa yete kendo tedre e Kenya kae. Tobias Owino wacho penjo ni to wantiere makare e lwet ng'awa, wacho ni gidwaro ratiro ne rawera Albert. Ayan Ben Bella wacho ni nyandembra kwa bwagi ntie kod wuodronga ni kacha kantie na kuru chelami montie Homa Bay maeno kanyo King T Kings wacho kanyo no wuoro gik matimore pacho kanya koro Ojwang. Yena lore gi kanyo nkichaneno ka Windows chope studio kai wind George Batios chope studio kai gidhi twak ratila nyisi ni gintiere kanyo welo adek mabende gisani osedonjo nyakono Ojwang. Gintiere kodwa otingo Charles Owino mano jawach machon mar obila, Dr. Mark Matunga njalonya ICT kata wechego mag tudruok, Tom Nduku bende njalonya wechego magarita. Giduto gidhi twak e chal mar Kenya e chenro mar atil mitawo kanyo gi George Batios omeke kidhi mabor nyakoro Ojwang. En twak mabiro saa machokende kwa yasigo sebedo gilito tieno jaloko marwa nyinga Lydia Okeyo rom saa deke chenro maro imore rit masane. Konyo e ngima mapile to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni adwa mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuto to kok ginen machagi ma en okelo ladha. Chiemo okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit manigi suya mamit kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Alea en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam lochnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Ne gin gi gik moko duto. Higni 25 bang'e, ne oseloso ngimane owuon mobedo jamoko. Kendo gik mosekalo, ne gin mana gik mosekalo. Katubi mana gang'o, katube no warore molokre ka pamba, ondiek ok datem. Kata kamano, makruok gi ng'ato en gima dwarore ahinya sama ng'ato ohero nyawadgi. Kadware nadi? En achiel. Ketho osiep mekinda kata wat mekinda gi wuonu miluongo nogo. Andhoga mole kind joot, to adiera be ok nyal pandi chuth. Kadhi kucho tadhi wuondo baba na dhi koyombe mondo kik ong'e gima dhi mbele donge. Sama joot ema koro bedo jowasiku, en ng'ano minyalo geno. Ne osuri ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode kod aore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka, tili yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich, chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj e chenro mar Rameny Piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyiso oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Koro ngajo ma twak mar Rameny Piny. Chick bye.
Erokamano nyakora mogi kuom yiero Ramogi TV kendo dhiambo mar chieng' Jumapil odiechieng' mar 15 dwe mar 6 2025 machiegni ahinya e twak mar ratil tinedeni kaka kawuono en odiechieng' mar Jumapil nyakora Ramogi waketo weche ratil. Weche ma okete ratil kawuono en wach mar bad migawo mar obila. Gik mosetimore e thuolo mar jumachiel mokalo osekelo ng'ur kaachiel kod paro mopogore opogore. Obila osebedo kagolo lipode kotende kod wach mar tho magalagala mar Albert Ojwang, rawera mikunino mak Homa Bay to kel nyaka Nairobi kanochwale osiptal to osiptal okone en ng'at manosetho. Obila osebedo kagolo weche ma samoro jopiny kone gin weche ma opogore opogore. Igolo to samoro irucho ni mano wach motelo ken adier kendo ibiro gi machielo. Dipo ni tend obila nitie kaka iwuondo gi joma moko. To kopo ni iwuondo gi gin lokruok mage manyaka tim kata okinge mage manyaka tim, mano ni weche mawuok obila obedo moriere. An kanyakora Ramogi kod mane en jawach e lo obila Charles Owino, an ka kod jalony weche mag nonro, nonro motende kod weche mag ketho iluongo ni Tom Nduku, kendo en jalony benye weche mag arita, kaachiel kod jalony weche mag mbui Dr. Mark Matunga. Kaluwore ni weche mabende osebedo kamako wachni otendore kod manyo tipo mag dede miluongo ni CCTV footages mabende osebedo gi ng'ikruok. Machiegni ure twak mar ratil kawuono apani en thuolo mokwongo mubedo ji adek e ratil. Nyiso ni ratil ni kawuono pek, aneno ka bende joma nitiere ka gin joma ong'irore ahinya. Wigi otimo jere, uwi mong'eyo kaka gik moko ringo. Machiegni ahinya achak kod Dr. Mark Matunga di machiegni koda ka. Kikaw thuolo mar moso nyikora Ramogi Ojwang wachak twak mar ratil. Erokamano George Bati. An aduoko erokamano ahinya ne joneno kendo jowinjo e thuolo makoro wantiere ratil ka, kendo an gi ilo mar mondo mi waket weche makoro chando piny Kenya e ratil kawuono. Erokamano Tom Nduku machiegni. Abena mor nikech aneno kiketa gi yawi motega maber. Erokamano ahinya. Weche madhi twak malong'o. Erokamano. Yes, Charles Owino machiegni. Erokamano. Amor. All right. Gimomiyo nachako gi Dr. Mark Matunga mondo nachop kuom wachako di twak. In apisa mara obila. Kendo wacho ni kisebedo obila in obila forever. Isebedo jawache lo obila. Nyiso ni nitiere weche moko ma samoro gin weche mahiya ahinya madwaro ni mondo wuoye gi lony gadieri kae gichopo ne jopiny. To obila bende nitiere kod weche mathoth ma nyaka kan kata nyaka ng'iyo miketo gi godo ma ok oketo piny e bwok. Inspector General mar obila Douglas Kanja nowuoyo mowacho motelo ni report manoyudo ni jal manomaki nogo wiye korot. Mano kaluwore kod report manoyudo. Bang'e owacho ni nonro ndugo yango ne jalo ne ok ogo wiye korot. Dipo ni nitiere ng'ama wuondo obila kata ng'ama wuondo tend obila, ere kaka jopiny nyalo bedo gadieri ni gik mobila koro wacho kadhi mbele gin gik madieri ka gimokwongo manowachi noduogo loki ni ok ne en adiera. Mar ariyo, kaka ogai mar obila Douglas Kanja en onyalo mana wuogi report momiye koso en bende nitiere jomoko ma nyaka ng'adne rieko kata jomoko bende moluore manyalo timo nonro moko kapok owuok modhi oloso gi jopiny kaka jal manobedo jawache lo obila Charles machiegni. Erokamano. Ok nan jawach tuwe lo obila. An obila mane tich mang'eyo. And nasebedo obila kuom higni mathoth mochopo karibu higni 30. To wan ndalo manondikwa nindiko ji te kaka askar, kati biro gi PhD, kati ja klas 7 indiki kaka askar. Yes. Joma few mane nigi somo maber bang' higni 3 kata 4 kisetie station mar obila mosepuonji gik mang'eny koro akiteri e course mar bedo inspector. Bang' mano to koro idongori mos. Koro asebedo gi privilege, asebedo jokwach kich mar obila higni mang'eny, asebedo japuonj mar jokwach kich mar obila. Nasebedo officer commanding police station, aseran police station madongo kaka Kericho Gini. Asebedo OSPD, asebedo jatend CID various levels. So I'm police. So keep watch police to understand. Aye. Gima police en. Ka piny oru ne police
saa 6 otieno. Saa 6 otieno koro waloro wayawo Kares book. Saa 5:59 waloro Kares book. Book makidi iluongo ni obi makidi e police station tindiko cha. Koro mo saa 5:59 to walore. Mano mar otieno. Walore gi miluongo ni weather report. Ni weather ma kawuono chal kama. Weather no nitimo nwach kata jondeke ndalo ma pod ka ndeko biro ne girilai e report mar obila. So wandiko weather report to waloro obila to ask to wayawo first OB number 001 of that day. Mani bono kondik OB number 01/15/June/2024. Mane kakindike. So sama wayawo bugo bilano. To wadwa ndike ng'at mobiro to ndiko incident report. Kamano ng'at mobiro to ndiko mare kitieko to nitie kako bedo crossed, teko bedo closed. And OB no kata koponi report mi ndiko cha was not correct to kiruche iduogo mana piny tindiko na amendment report ti amend immediately gimani ndiko cha with reasons. Kakendo wango chopo saa 5:59 kedi loro the book of the day. Odiechieng' kodiechieng' indiko gimiluongo ni situation report manyiso incidences manendo timre e police station no odiechieng' mangima. Ng'at moro nokelo report moro ni nokwal gwende, ng'at moro nokelo report ni noneg ng'ato. Koro godhiambo jok matiyo e crime branch ndiko situation report ma ordinarily waluongo ni signal. Tindike ni gimiluongo ni vigilance operations. Iwinjo to bedo copied ne DCI. So report ni wuok ka OCS to dhi ka OCPD. Obedo copied ne OCPD, obedo copied ne regional commander, obedo copied ne vigilance police headquarters. So jatend police ma en IG orilai ripodegi nwach gin gik mindiko accurately mowuok e ang'owa i OB. Omiyo sama kanjo oyudo report ni ng'at moro ne ni e cell ni to ng'ano no commit suicide kata ogo wiye ni mane report ma en godo ka question no wuok mane gima biro nyiso jopiny. Onge gi yo moro kendo mopogre gi kaka ne information no biro nwacho biro procedurally. Kakoro to moro bete koriako penjo kata mana DCI ni ringe be ng'iare ni to ang'o momiyo question mark nitie wachni. So mokwongo kanja nosomo mana report kalure gi standard procedure mar obila. To kane to bete makata wan ne wapenjore ni wach koro other facts biro karanga motho ni en nga ni ni en ngat moro manyocha deputy inspector general o complain ni no publish information mo kare kuom alafu ang'o mane otimore nodhi homa be alafu okele ka police bang'e nene sel kende to ng'ama ni sel kende ni ng'ama ong'eyo ni dogo wiye piny na nogo wiye korwol ng'ama nonene wach ne en kende. Iwinja maber okawe otere mochari but political tension ni malo. Wasechako bedo gi siasa koro gimoro timre marach ndio lakini jo siasa take advantage mar gimoro timre marach no to hype political advantage margi. Iwinja gimoro timre marach nyaka luwe nyaka ng'iye but okuripo kete siasa. Urbenen gi melo alwa maber nwach police ni institutions wan gi jo CID wan gi internal affairs unit wan gi IPOA institutions go te urbeni timo nonro and mano ke mokwongo ji osetho e sel mar police ng'ato nogo gi mob okele kino OCS ko kin to ng'ano tha e custody mari to gima police oluoro molo gimoro amora e piny ni gin gimo kadi ariyo ni ng'ato thoni e sel kata mabuso ringoni. Escape from police custody mano gima miyo chuny police chot nwach ibro riembi ng'ato thoni e sel ibro riembi. Iwinja nwach ibro penji ibro ndiko ibro dadhogi e yore mang'eny. Ana nyalo wacho ni gima notimore rach but okwanyal blame IG kuom wach manogolo mokwongo
ni pok no rely e wach mane jokomiyo. Thank you very much. Erokamano Charles. Nduku, lapses mage, both mage, rode mage, ma adiri nyalo ruchore godo, nikech ka wang'iyo gima Charles wacho ni IG rely kata oketo wachne e report moyudo, ma bende wachni luwo chenro duto moketi mag obila kowuok e tesend obila koidho kamano nyaka chop apisi maduong'. Lapses ne kanye? Ni ng'ama wuoyi. Yes. Emasanated communication ma Kenya. Mangeche ne monego regulate kata jogi gima dhi public. Gima Owino wacho kae is the correct procedure, but mano kio gima ne Kanja temo. Kanja went to Central himself. He was not speaking from his office. Kanja not the Central in the scene of crime. Emano wuoyi. And that's why his message was taken wrongly. No come message in the marriage. Iyo mano chiwe gon kichu no way in the scene of crime. Iwinya nebe no way from his office. To mano gima Charles Wacho was correct. No way on reference marubi. But work about the Central. Kama gini otemore. Bo no way from kama gini otemore. Mameche mano wacho ne gin weche manyaka beno o verify. Kada kano wogo obi kone. To know the police station but verify. Could no way from information mongeyo monwango. And for that reason, Gima Charles Wacho is the correct monego team. But mano kegimo team. Nike kirango misinformation. Gine magi boy lap. Kuro onge gimono politicians. Politicians manye uwe kanye uwe from authority margima parliament. You manye uwe from senate nye uwe from authority margima senate. Gine leaders ma the country. Police wone manyo bero mixed up by themselves. Gine manyagi kierki game, gine magi misinform Kenyans. Nikesa nikirango kata na CCTV footage mo Kenyatta. Niso no ngano no ki station cost mo Magadi. Yes. Ngano no ki station cost of. Nikesa giwegi kidhig ngama tuo. Okinyal rito nyaka daka matin koro pod kinde bodho kendo koro sim. Nikesa nikirango ka investigation no work. Ngama no go sim chada ko be investigated. And Kanye in this thing. Koro the truth of the matter is manyakwa yere. Yes. Any IG Gima Charles Wacho ka IG ne away from his office today ongenga manya lo kaverach. But IG okaw time ne bo one of the central go officers mage. And the kanyo kongeo very well ne once the round ne something is happening with the department mare gujo manera ko mamalo. My own can also the catcher. Charles Ngama Jadiri should be able to say, Jo IG Manone Okao that investigation go joge. That is the correct position. From there, Nene Onyalo Lingrabo cow or cow evidence magita for 3 hours. Kichumune Kanyo Kende was hope manager Kenyanabo. Kosucho Potachana, Abruduku, Kasonge, Gimodi Nime. You would have not relied on OB, Nedo Tumo, or no rango Gimanote. Right. Erokamanya Dr. Mark Matunganya odhiambo makawuono nitiere ripode ma wacho ni IPO mako ji adek moko magin raia gi wacho ni nomaki kendo keti e sel achiel gi Albert Ojwang mano kaluwore kod report mar IPO ji adek magin raia emotelo wacho ni Albert Ojwang ne nie sel kende ni ng'at achiel tipo mar CCTV mano winjo bet ni inyalo ng'ego dadiere kuma ne otwe kata kamano geng'e ne Albert ne iwacho ni nomuki kata ogolo dhi okethi gi jal moro. Ang'o matimore manyaka ang'o makoro nyaka tim? Onge kama chielo minyalo yudi CCTV mondo yanga diri gima notimore hie e sel mar obila. Ka koro ochopo kama koro ing'iye lony mar teknolojia mar CCTV. Diponi CCTV gin kogurgi to oket gima ni machine kanyo computer ma e sel obila koso nitie kamoro kendo minyalo golie tipo machal kod magi. George akao thuolo makende mondo mi atim mos ne familia mar Albert Ojwang e thuolo makora yudo e wang' jowi ka. Charles Owino owacho gimoro ma is critical. Owacho ni police oluoro gik moko ariyo. Embe en police. Gik moko ariyo gimotimo ang'o? Muluoro abro medo ne gimoro mar adek Nyasaye bende oluor.
but gik moko ariyo moluor kaka polis ni ng'ato tho e lweti kata mabus oringo olal e lweti. Gima timore en ni ng'ato notho e lwet obila, koro nyaka gichak ndiko ripode manyiso kaka mano notimore. Mano achiel kuom gima koro yudo ka chocho wach ka emomiyo ikelo investigation, ikelo nonro makende mondo mi otim. To kogol CCTV, CCTV en gir computer, to gir computer kanosekawo gimoro kata ikawo computer ni ng'ad igo gi nyundo, nitiere gimoro miluongo ni forensic investigation kata nonro matut mar computer ma itimo gi forensics. Akiani forensics dianga wacha dango gi dhulu. Gin jolony matuklu ma ok gin jolony, en lony matut mar nonro. Lony matut mar nonro ni golo ga gigo nikech CCTV seche moket picha no kamenyo kama, thothgi gitudore gi computer moro chien. Computer man chien no miluongo ga ni server ema kano pichni duto. To computers go tinde bende pichni ma gikano go gikano moko kane cloud. Koro mondo mi evidence olal ni nitiere pichni moko kata manyalo bet ni olal, ok ditimre nikech seche motim nonro matut cha tibro fwenye. Mane momiyo ina seche moko ng'ato wacho ni naoro gino to koro delete koro onge. Mano en miriambo maduong' nikech inyalo paro ni delete kata delete simbi to copy no already nitiere ei piny ka makata kidhi matut e server no kata beda ni kao server no e wango to nitiere kaka pichni go no wuotho ka ae kamera to kadhi e server kanyo bende inyalo timango, inyalo yud gigo kotim gimiluongo ni nonro matut. Koro en ni gigi ok nyal lal kati kaka gino itim manade. To bende kaluwore gi nonro matut no, sirikal kata obila nyalo time. Charles Owino bro nyisi ni ka DCI ka wan gi lab manyien mar forensics matimo nonro matut kabisa. Kanyo inyalo time nonro go mayud pichni go. Tapani gima chenda ahinya en luoro mane Charles wacho cha ni ng'ato kotho e lweti kata ng'ato ringo en wach mapek ahinya. Tiwacho gimoro ka ni nitiere ji adek mane oketi, mane bende nomaki, to wach koro wuok sani ni ji adek ni kamoro ema notimang'o, ema nonego wuoyini. Gigo te inyalo lu malu ni neno kes mar Ong'ondo Were ka ni daka mathin osetud gigo te moyud ni ng'ane ema nochiwo pesa, ng'ane mane ginene okano bunde motimang'o. So gigo gin gik mayot luwo ka chuny mar nono gi nitiere. Tapani gima chenda ahinya en luoro makoro nitiere no. To adwa tieko kawacho ni George, weche bila gi kowuok to jowa ma josiasa medo chwako gi ahinya. Ineno kaka Tom Duku sani gimedo chwako gigi kaeto koro kelo chochni e paro. Seche ma koro sechwak gigi ma koro kelo chochni e paro, mage gik ma koro kelo pek makata familia ok nyal yudo adieri. Wapenje penjo moro Dr. Mark Matunga kasto angne Charles kachiel kod Duku bino wachi. Iparo ni wacho chot ler michiwo miyo joma iwacho ni kelo chochni gi
thuolo mar yudo rot ma kata josiasa donje nikech kopo ni adieri kaka iwacho ni kata mana sani nonro mag CCTV nosegol to samoro ne nyalo dino ne jomoko manyalo keto miriambo kata manyalo medo weche manyalo gango wache igini inconsistencies mag korobet kata lungo ni chot mag milome kachiel kod wach gi chot mar milome kod chot mar wach bedo kaluwore gi mane Charles owacho luoro ma polis ni godo ni nyalo tiriembe emomiyo no ka weche koro chot to gino en gima luwo yot mondo mi adiera oyudre. Jadung Charles, ka opo ni inconsistency kata chot mar wach gi ote machopo ne jopiny kata wi nonro obetie en mondo res ng'a mondo konya ng'o. Gimokwongo mana nyisi maparo ni make moyude correctly ni obilo luoro ni ng'ato tho e lwete kata mabus ringone. Ka mabus oringo to en mabus mar robbery. Gima jatendi kata joma ng'eny pogo paro ni nomiye omenda mondo iwe ng'ano mondo dhi to seche moko ringo koro iluor to giko mare en riembi tich. Bro yaw inquiry file konwan kin gi makosa ni in careless riembi tich. Tho mar ng'ato e sel mar obila en gima serious. Wach sel no e kama bedo considered ni en e kama nitie safety. Maka ng'ato tho kanyo to in gi tabu. Omiyo sama ng'ano notho to Ojwang notho taparo ni ng'ato nyagoyi koparo ni jomoko goyi kata mondo yud information otiyo gi torture to interrogate you to dhiro kata wiye korot titho koko realize ni to kara timo gimarach wang'e yepo koro temo manyo gimonyalo umogo makosa o kata notemo umo ne ng'ato otemo umo makosa kuome mano mineno ka gibuke obi ni gigole e sel kongima ni to koro mondo kochopo kucha mondo koro wach ni obedo declared dead on arrival. Mago te gin yore ma ng'ama notimo timno temo mondo umrego en as a person. Iwinjo no wach nyanwang'o ni nitie excitement kawuono kama ken boss na atiyo bang'e to ng'ato koso ni echimo katemo overdo things iseng'do kata mana kai kasama koro wach ni kata ni yiero rumo to koro ng'ama ihero kabisa iwacho no yombi tini believe no koyombe ineno kaka jitimore ng'ato dhi mawang' kata od ng'ato mawang' kata od kata neg ng'ato lakini koro adier obiro ma koro adier koro imanyo ng'ama dwa take responsibility to brother ni okay omiyo kinyawa konya wacho ni tie ng'at moro mabedo protected no and a investigation ka kitemo afadhali wacha dieri kiwacha dieri konyi piyo moloyo kiriambo wach kiriambo to miriambo no ibro yudi to koyud miriambo no koro miriambo no ema implicate gimino ni intention cha koro yudo kanyo wach ibro penyi na niya kane okitime intentionally tamo miriambo dak wacha ni na dhire to podho to tho yes pod en murder but it may be manslaughter and be ibro yawo ne ji mang'eny ma wach ni ibro dhi kuome tom kane wawuoyo about josiasa ok wawuoyo about josiasa ni josiasa otimo makosa ni josiasa cause kata death josiasa ohero take advantage of a problem kapok kijana njo tho wiga dek kapok kijana njo tho nchi neno i social media everywhere ka josiasa madogo kabisa wacho la ng'ato dhi as koro ginwang'o gimoro ma ginyalo moke ni koro mondo timre nade odhi koro mane ma gimoke to the moment mwatimo mano kata kane adieri en involved tibro nwang'o nwa bro umo wa jump the moment mi jump timako ng'ato maunge facts to kawango chopo kucho like for example an investigator kama makungo otimo gimoro marach tadwa konye tanyalo make to facts kata nego amake to ka follow or beni nitie witness ni nitie ng'ama noneno kama forensic mi wachogo koro donge ji dwaro na maki mamakra tero kanyo e court bas wang' ka koro wadhi e court to koro duogo chako chien koro kendo chako manyo gigi bedo a problem mano winjo kwa wacho ni ji ohore mos otim investigation systematically
nyaka rum kaka koro mar Albert Ojwang to yot to kene kata IPOA timo investigations to ji be ndiko wechegi IPOA timo investigations to ji be ndiko wechegi omiyo an gima nyalo wacho ni mae ok nyal bedo matek moloyo tho mar nyocha Mjumbo tho ka ma ji odhi adhiya mtoke to goye bunde to nege to ringo mae en gima otimre e sel kata kotimre outside but nitie joma ne ni kode mwanyalo luwo mwang'e ni exactly ang'o manotimore omiyo an anyalo wacho ni okomata ng'ama ne o-instigate mondo kijana ni otho ji te mane involved e chain ni nyaka maki ma nyaka dhi e court okomata ni en ng'a but wa avoid rumors wa allow investigators mondo tim tijegi wanyalo question areas moparo nok gini maber but we give the time mondo gitim tijgi gik miluongo ni forensic but like for example postmortem no setting postmortem onyiso very clearly ni ng'ani nokogo wiye wang wacho ni ng'ato no twist ng'ute koro our next move cause of death was confirmed the next move ng'ano manotime giminjo kowacho ok ijal rucho CCTV jomoko dhi matur nyaka CCTV nyaka sami ture no be ineno kiture ji dhi maum nyaka wang'gi technology koro sani biro manyalo timo x-ray inyalo umo wang'i but there's another technology coming up manyalo x-ray wang'i miumono magole exactly face ni omiyo all these things they are heading nowhere. Okay. Yes. All right, Tom. Yunju kaka Charles Uwe yunju kaka Dr. Mark Matunga bende loso ini won delay jadung Charles mabende no bila kendo en jatim nonro osetiyo e sectors mathoth e bad migawo mar obila ka wacho ni onge ng'ama itemo kamoro ng'ato nyalo dwani umre kendo wuon ang'o momiyo samoro nonro aina maga yango ni mae gima notimore kata koro ing'iyo wach mar mbui ni nyalo kawo thuolo malach ing'e ni gima timore fault ni en ma police iwinjo wachere dier Charles ng'icho wa gima onego timore Matunga wacho technology kako onego tim in fact gima Matunga wacho is the correct thing and I've been warning people all along in this time and gindaloni we bedo ng'ato madwa timo richo tiwene nyalo geng'o ibiro nwang'e gi yo moro amora gima otimre gini ma pod anuoyo ni en police owuon ne onge confidence ne gionge chir mar keto kesi ni yo makare giluor iluor ang'o to gin to otimore nikech pod ibiro luwe you understand nikech ing'en kata sani ananeni nyoro gi interfere sani ka nyineno iwang' dede nyoro gotieno tineno ni koro kata jomonego make medre in fact an nyalo wacho kata OCS ma station gima koro kasomo gazeti kawuono to kendo dwa chanda kode en ofise manentie CCTV to ng'ama nonego bed ni kuongo dadho ogene ni inspector manogolo ng'acha manotero ng'acha Bagadi kacha ne nitie ni inspector of police and inspector of police ok ng'ama tin en ng'ama duong' to thono bende ne konyalo wuogo kapok o communicate adiera ber ne konyalo wuogo kapok o communicate ne nyako communicate koro gima wawacho adiera ka manyako winjire nikech kirango kaka Charles wuoyo maber that is actually the rule which should have been taken gima Matunga wacho ka ni my procedure monego luw but gini otimore IG of the station IG of the Senate IG of the bunge statement ne is one iwinja statement enedi en achiel koro kwa nyalo wacho no bedo misinformed kai mamiyo police system bedo gin question ni indeed adiera gima timore ni ne ntie kaka ne ntie ne gibed ni behave openly kako Charles wacho ni and I agree dear man spokesperson things were different ken en ng'ama nyalo wuok openly bo wacho defend gimoro kata ko defend wacho adiera lakini pando ni emomiyo gini obedo complicated tadiera mantie ni koro sani gini koro wuok nikech kara question ka iwacho ka ni DCI no askache mag DCI manomo ba gin DCI mane mo yer quarter mo central
You see, those are the things we should come out. Money go be my bad. Kora king you know okay. Can I report me watch on? Reporting am on day to know the yo man. Ingen kwa dwa no gi moro. Nike gini be nyalo bedo nike kaka Charles Wache. Ngani ogo. Okay nga matho natural. Ingen kama dwa go le Charles. Charles Wache ga gik matimore ma normal. Na to tho ijela okele to tho. Luro goyi. To pudi nyalo explain. Manga madende wacho no goye. Odhi ko kuchwer won gi wacho no kuchwer. Nyaka be ni nitie gimotimore. Koro gini emonego ji nonta ma notimore. Koro kaka Charles wacho ni investigation kotim. Gesani ingeni I don't know nikes Charles senga motelo communication. Akegi mumio wadwa winjo gik matimore social media. Social media gin par mag jopiny. Genya bedo muriambo, onya bedo adier. Who is supposed to be influenced with that? Gima duong no police kada jo aipo sani mo bedo go confidence gima gi communicate in public. Iwinja. Watimo ma, wanono ma. Sani okine ka theory is coming different. Manga manene kende, sani koro en gi jadek gi part mama bus. Iyana gi no kum ngaro kan kala chasi yonge kan ngamo timo nondro ka ko ngama manage CID officer. Onge very intention maron kan. Nikech ka ngani nene kende, ngani dogo nwangi dana dek, mabendi wacho ni mabus. Koro ne dibed mabus ni mawe ba yoy bana. Ingene waberu nyulo theories maonge tiendegi. Kaji timo gimoro emomiyo wacho ni ka jatend communication in this country. Office no duong makajo gi poro chae, they should know no office no duong. En wono bendo mi that office work. So that gimajogi kelo or sense akanga mutimo communication. He is the one who is at fault here. Kuom jomotelo ni. Any communication officer maserikal. Adira ni maber. Kapodo kiatije, let me define it for you. Onge gumilo nge communication director ma communication. Because ani gima chando serikande ni. Magna ka president nge joma inform maber. And the communication, the messaging of the whole thing is wrong. Okay. Yiginenya bedo nge police notimo, but how is it communicated to the public? Okay. Yes. Dr. Mark Matonga, wanangiti sendi bila mathotha ya nyaka. Ma indi kuri wanyalo ngiyo in terms of timo reforms kata kilo lokruok manyalo miyo weche bedo mayot. One, mokwongo en chiwo arita makare ne joma samoro chwalete sendo bila kata bendo bila uone. Nikech gima wacho ni nitiere ng'ato wuon, chiwruok mar ng'ato wuon. Nadwani mondo arito bedi, kata nadwani mondo mi adiero nen. Nitie chiwruok mar ng'ato, intention mare kata chiwruok mare. Then Kenya nitiere gi apisa mang'eny mag obila, Kenya nitiere gi tesendo bila mang'eny. Ang'o ma nyaka tim kata ang'o mowinjo bed ni nyalo tim mar neno ni elony manyasani, kinde ma weche mag lony manyasani gi mbui achiel kuom gigo ma imedo ketie maina ahinya en no kama ne en jatend migawo Eliud Walo nowuotho ka keto kuonde miluongo ni hotspots mag internet e kor gwenge mopogore opogore. Weche mag mbui gi gin gik masani nyalo tigo de arita e jiwo arita kaachiel kotimo nonro kata mana e budget masani nyosom gi John Badi. Weche mag arita en achiel kuom mago moketne gi omenda to ma oting'o nyaka tiyo kod lony manyasani e ng'iyo joma donjo e pacho ka, e ng'iyo joma wuok e pacho ka, e timo nonro e weche mag cyber security gik machalo kama. Ang'o ma nyaka tim mar ni apisa kata bad migawo mar obila bende bedo ni ok odong' chien e tiyo gi lony manyasani e jiwo arita gi nonro? George, kichako malong'o ibiro yudo ni atemo cheke mbui ayudo ni wa Kenya ka sani wan gi polise ma kalo 100,000. Ng'eni magi dhano kode una nyaka wino bende kichen police. Gin 100,000. Magi dhano ma ng'ato ka ng'ato nigi pache to osetergi e tiegruok ni tichgi en kelo kwe kendo protect jo Kenya duto maonge ubaguzi ka kod kacha. King'iyo malong'o e Afrika masani kata e piny, Kenya ni mbele e weche mag technology, ni mbele kabisa. To ineno kata mana sime ma ng'ato nigodo e gweng', ing'eni seche moko ji ng'iyo ni kompyuta moro mantiere e classroom cha kata mantiere e office cha, mani en kompyuta, sime ni en kompyuta. Koro choko evidence, choko timo nonro
e gimoro amora manyalo timore Kenya ka ok di lal. Ing'e ni bende giwacho ni remb dhano kech. Remb dhano to kech adieri. Mondo mi nega dhano madhi malal kamano ok dibed mayot. Reforms mowinjo bedie korka technology ni omed ket technology. Ing'e ni technology ni bende luwore mana ka ng'ato tiyo kode. En gima duong' ni ji ng'iyo mbele to wacho king'iyo wacho Ojwang ni gima nyalo chende wacho Ojwang ka nikech iyudo ka ji sana josiasa kata rowere wacho ni Lang'at must go. To mana kaka ni winjo wino wacho cha hapa ni nokolere maber ahinya. Seche ma ng'ato isewacho ni ng'ani ema mondo maki tin pod ok itimo investigation ok ing'eyo ni obila nogono bro make to tere a cell to tere court gi evidence ma weak kaeto bang' bende ka mirima oserumo nikech winjo ga kiwacho ni mirima ilayo ka mirima oserumo tiwinjo bang'e ni ng'ane nowe for lack of evidence. Mano a risk nikech sani dong' wacho ni justice for Ojwang. To justice for Ojwang chakore koda an awuon mawacho justice for Ojwang ni to awache yo mane manyalo kelo yot kata nyalo kelo pek nikech ka wacho ni justice for Ojwang dhiru mak Charles Owino kata dhiru mak Tom Duke kose make koro ing'ina bro bet ni mano kora nang'o en justice. To bang' thuolo moro kanyo iyudo ka judge release Owino to gi Tom ni lack of evidence. Mano bende wayudo justice. Koro inano reforms mawachogo en gima chakore gi pachwa nikech computer en gima iketeno e gima otimoni. Sani wan gi gimoro miluongo ni artificial intelligence apani bende pod chandu pok oyudo kaka udefine. Ema ni winjo ka Owino wacho cha ni katirwaka gimo okava ginene en ogolo dingi mawach ni mading mak matunga. Koro kati umo wangi machal nade. So technology to sani to nitiere odare mana mondo mi omed ket ginene motegno mondo mi technology omed konyo to technology no bende luwore mana kaka watimango kaka watiyo kode. Miwinjo kana wacho ni wabro ketho weche mag Ojwang nikech we might be pushing wadhiro ng'ama kamoro okotimo gini kata dipo ni otime to kose make motim gik moko ma uthu to bang'e to iwinjo ni bang' dweche moko kanyo osebedo release. Justice for Ojwang cha onge. Okay, Charles, honesty e bad migawo mar obila ka dakika wabende ng'adore but honesty bende jadi ni wacho ni samoro ng'ato wuon nyalo ng'ado mondo obed jamiriambo ma bende wacho ni mano en both maduong' ahinya nikech koro koyud ni ingi ni timo gino king'eyo to keti kamarach. Jomoko bende penjo ni ang'o momiyo samoro jalo miwacho ni winjo bed ni gwe tao kuom ranyisi jalupo gaye mar obila en pok onene kochopo e Senate, pok onene samoro kochopo moduoko penjo ang'o momiyo ma nyalo timore nikech koro gino okaw en ting' mar ng'ama duong' e bad migawo ne koso ang'o matimore ka watieko Charles. Ing'eyo ni inyamedo gi lokruok ma dier mondo king'iyo sekta mar obila Kenya ka mosetim gima dier mondo med tim. Ing'eyo ni kes ni yes ok nyal tamo obila timo to bende kata mana joluongo na ipoago ng'eny gi gin mano obila jok mano otimo investigations obila ma gindiko apart from Jakom gi the rest joma tiyo kanyo gin obila and be kata kidwaro forensic investigation no podi bro dok kadisia mondo konyi. And gima nyalo wacho en ni ka gimoro timre to owe mondo kidienje matimo nonro otim nonro mondo ng'e nang'o motimore. To wan gi tabu moro kani ka ji oseketo gimoro e wigi ni mae gima gidwaro koro kati wacho ni ok en ma to mane gima nie wigi. To mar ariyo nitie wach moro marach ka kabisa. Police kawo gimiluongo ni individual responsibility. Police ka iwacho adwaro mondo police obed ng'ama ong'eyo sheria ng'ama osomo maber. Ing'e jo Kenya to believe ni police mondo peter ng'ama ok osomo mogik but police ka ema dwaro joma riek moloyo ng'at moro amora e pinyni kata gik mwacho ni forensic go dwaro mana joma
riek ma understand gima forensic no en. Nitie kidienje mopogore opogore e obila ka manyaka wakete joma beyo manyalo timo tijego. So an gima wacho ni problem wan jo Kenya iwacho ni police officer nwang're e yo moro kata kamoro muonge gi saa monyalo ng'iye buge kata saa monyalo penje jatende na tim ma kose kika tim ma. Koro police kawo gimiluongo ni individual responsibility. Kitimo gimoro kaka obila winjo kata omgiri wuoyo to gi blame police o gidwa blame individuals motimo wach no. And ing'e wange gi police ariyo Kenya ka wan gi police adi national police service adi makata kama wantiere ni sani kwa beda attack to gini mwago ni gisimo kwanya golo police moro kamoro. Koro koripo mix issues oripo insist ni ng'amotimo makosa must be dealt with, but kiko bed ni police enyo kata mwacho ni achung ni national communication and therefore orubena nyiso gigi morubena gitimo magi gin facts. Kendo define fact law ni fact en ang'o. Tiso na fact en gimoro amora minyalo neno, minyalo winjo, minyalo ng'weyo, minyalo test, minyalo nango minyalo belo bele. To lastly sheria wacho ni en gima mental condition mari nyaka bed conscious. Amiyo ga example kata ndalo mana puonjo ji ni the fact ni neno gimoro ok nyal make a fact court, nyaka mental condition mari bed conscious. Nango mwach wanyaro bogi to ugunja tamer waro boga mer kabisa mon wang'e mtaro kamero kono wino to nango ya tom ber bwana ni nadi pokani ndalo mang'eny to tom kawa to tera dalana amer kabisa anene ma identify mwacho nen tom to kiny gokinyi kata mobiro lewa dalana kaka na chiew to tom nango pokani ni higni mang'eny to tom ema nyo tera dalana to nya nene nyiso ni my mental condition was not what conscious. Koro konya beda fact okanya kata chiwo evidence in that matter, in that incident manotimre kanyo. So gima wacho en ya kik wabed joma rash sawa e blame ji waonge police moro. Jo Kenya yot e wach mar ketho nying police blame obila, but kobila moro timo makosa nyako bed dealt with as an individual. Materi doho matwe to kik watim gimoro mabro kethonwa. Nitie gima nowacho about technology wan gi gimiluongo ni integrated communication command center at National Police Headquarters manyicha control rameny minene ndara mang'eny kendo ne konyowa. Mano mondo jo Kenya oti matek mondo wabed gi pesa mang'eny. Sometimes gigi kethore mwaseche moko sirkal onge gi pesa moromo kata mar maintaining such facilities. Matunga gini nigi knowledge ka kiwacho ni dwa chako keto CCTV e police stations ma Kenya ka en pesa magundho motamre gi nono, but bro luwre gi pesa ma sirkal nigo mago duto gin gik ma important. Erokamano Tom, kawatieko paro ni an gi seconds 30 kama en lokruok mane kata reform mane madier mondo keti e sekta mar obila? Nyicha so wacho no, first of all recruitment ma police obedo peg no ng'wech is the first thing. Your application gibed censored gikali in the normal channel mondo wach moro ni ng'ato moro na mafundi kor gweng to wach ne duong koro kako wino adwa ni to koro biro ndike te ni mudugo bedo jakuo kae te kata go bonde mano rum pokandiko jama namba riyo no pokacho ni namba riyo mado na wachi yeso tieki en kamwachi ni ugikie ano chun jaten piny mondo form judicial inquiry commission mondo non wach ni malongo owino un confirm ni kantie dishonesty. Haya, watieko asiro wach mar inquiry no apani mane manyalo golo adieri makel kuku mar wach oko e justice mar Ojwang mane wacho cha. Adieri nyakwara mogi, adieri tiyo kod mbui, adieri tiyo kod jogo mane kod lony, adieri kowuok kuom ng'ato wuon motimo gimoro kaka wach kagi ji adek magin jolony e kidienje mopogore opogore ahinya to gitudo gi weche mag arita. Erokamano kuom kete ratil tinende ni wabedo kod twak mong'ith kendo ageno ni ing'eyo kaka gik moko dhi. Nyinga en George Bati, elo Charles Owino, elo Tom Ndugu kachiel kod Dr. Mark Matunga. Oriti masane.
exactly is Koro? I just received my cash from Koro. Just quick and easy. The euphoria around town is crazy. Download Koro and say hello to easy lending. Jaji anasukuma mpaka anaweka faili kando, anasema this file has got a lot of forces.